Piny owacho mar kaunti ma Migori olando ni alap mar ndeke ma Lichota dhi chako bedo kod ndeke mating'o jowuoth kochakore tich adek mar jumani. Jopiny koro dwaro ni tend kaunti ma Migori oti kod thuolono mar yawo chenro mag ohala kod limbe e alworano. Jafwambo marwa ma Migori Joe Juma nigi lerni. Lek kaachiel kod siso mag oganda e kaunti ma Migori mar idho ndege ka owuok e paw ndegeno mar Lichota koro gik chopo bang' rito kuom higni mathoth. Tend piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni ndege mating'o jowuoth mawuok Migori ka ochomo Nairobi koro dhi chako tich chieng' tich adek ma jumani. Nikech Kenya Airports Authority process margi mar gero terminal building cha kawo thuolo mang'eny, county government odonje. Koro wagero terminal building to kod ablution block. E seche ma irito mondo ndege mating'o jowuoth ochak tich e paw ndegeni, dwaro maduong' mar oganda en ni biro mar ndegeni koro ok ochiw mana yot e yorego mag wuoth kende, to koro oyaw yorego mag ohala kaachiel kod limbe. Conjunction gi tourism department oningo gi enlist kata gi enlight ji about tourist sites ma korwa koni kaka thim Lichoinga. Jok matimo ohala mar lupo e nam bende koro nyalo tero rech e yo mayot. Kaunti ma Migori nitiere kod kuonde timo limbe mathoth ma oting'o mano mar thim Lichoinga ma oyangi kod piny mangima. Wang'e ni tourists will be in a position to afford coming to Migori. Wasendiko application gi jo KWS ka ginyalo miyowa animals, wild animals bede thim Lichoinga. Jogo mantie e sektano mar limbe wach ni gintiere kod geno ni biro mar ndek mating'o jowuoth ni koro dhi ting'o malo wechego mag ohala. Investors nyalo biro in the morning and do their issues in Migori, and then they can fly back to Nairobi and continue with their daily businesses. Paw ndege ni mar Lichota nyaka ne med lach mare higni 2 mokalo pok ni obedo kod ndeke mating'o jowuoth. George Juma, Ramogi TV.